gima pod uchande en weche mag clan elders mane osingo cha. Gi kaachiel kod pesa mano mar jodongo manyocha ondikre. Mano penjo mabende wasebedo kwa yudo kinde ka kinde. Ponono pesa no chako donjo karango kapok wachako wadhi mbele kata kod twak marwa. Mokwongo, jodongo mano sebedo kondiki e higni mokalo, nyocha no osechul gi pesa gi te. Sirkandi ni ema nyocha chulo jodongo arrears. Jodongo ne nigi arrears mag dweche 8. To nyocha sirkal no osechulo gi arrears gi te. To joma nyocha ondik manyien nyaka bed processed market gi system kalure gi budget manyocha tim. Ponono jopiny penjore ne thuolo maromo nade maginyalo bedo kod geno ni yes koro jodongo okanyal ng'eyo. But jodongo mano osendiki chon to already gin chudo margi biro koro manyien ema pod bedo processed. Yawa kata kitimo penj ok bedo marked yaka resource bedi. So no ken 1 year. Nyocha yaka registration orumo. Agnes, bed honest. It's 1 year down the line. Agnes kia kata ni nyocha bedo registered nyaka tarik adi. It is 1 year down the line where we have been in power. Let's talk the issue of power. The issue kata mana in kimako ich sani. Donge nyaka dhi through process yake nyuol. Ok nyalo wacho ni nyamako ich nyoro are nyathi. Ikwa nyathi the following day to en gima tieko diecho chik. Owino, this is somebody who has been in power. This is somebody who has been in the same power and is the same government. He knows how the government is being run. Sirkal mae budget margi mokwongo. Budget manyocha Ruto tiyogo nen budget mar the previous government mane intiere. To Agnes ong'eyo maber ni Ruto ne chalo mono in that government, especially second term. Ing'eya mono mani nyisi ni you are to be seen but not to be heard. Mane kaka Ruto ne chalo. In fact, mane bedo heard neno my brother. Mokadwa mention his name. Mane bedo heard. Mane giwuotho brother, sister, ndugu, everywhere, every time. Agnes kiking'eya marach ang'ene ni yuori ante no wadwa maodwa. Wanyiko odima. So gima wacho en niya, adieri ber. Mae budget mokwongo mar William. And President timo things in a good way. But kata kidi sani county governments girudo pesa gi on time. Kata mana deni ichulo sani. And mane momiyo kata mana deni marwa mar Eurobond mar $2 billion. Mabenda nyalo paro ni ndalo mano kawe ne wadwa maduong' mathurwa kucho nogo e koko kabisa. To bende be ma edwa kela penjo moro. Agnes orima na monde. Nyaka sani koro wach ni biro bed kichule. Mano ka first batch mano mar $2 billion. Ibiro bed ka ichulo kochakore mano dwe manyien. Kata kama ibiro bed kichule yo machalo nade. Ponono usuru mothung godo jopiny. Ema jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka choko godo omenda makamano tichulo go gowi makamano ko sibiro bed kitime yo machalo nade. Well, okang'eyo, but projection mara na ng'eyo ni one reason momiyo no medo suru en wach ni wadwa limit holo. To na neno kondiki ni World Bank gi IMF oyie mondo gikonywa chulo pesa no. So samo IMF gi World Bank chule gimo okang'eyo ni obedo renegotiated kata itime nade. Though sani sirkal no wacho no already gin kod $1 million magidwa tiyogo e chulo the first batch mar gowini ko bedo ready because we were worried ni gowini biro next year tibro chule nadi, but President Washoa ni pesa michule go ready gin godo. Yeah. Dr. Salome, wach moro hili. Mia time awuo kaki miyo wadwa ni time. I want to talk about osuru. And it's logical. A government that